mise yudo kanyo kotenore kod ng'anyo mag Azimio. Cleophas, adieri mantie to en ni Jokenya nigi geno ahinya kuom weche mag twak madhi nyime madhongere nyalo luongo ni bipartisan talks. Jokenya ne nigi geno ni twak no ne nyalo kelo lokruok e yo mane gik moko timorego kaluwore gi ting' mapek ma Jokenya nigo. Ne giparo ni gini biro miyo ng'anyo bet maonge kendo sirikal bende biro chiko ite ne dwach jopiny kuom weche madhi nyime kaluwore gi pek mar ngima moidho ne jopiny. To kata kamano jopiny oyudo ka gini samoro ok dhi kaka ne giparo. Omiyo kore ka wasebedo gi tungni matin nikech jopiny ng'iyo komiti cha ni mondo giwinjane ka komiti no wuok gi paro moro madikel geno. To kanyo wanene kore ka waneno ka oganda kata kweth mag Azimio owuok kotelne gi jabura mwaluor ahinya Otiende Amollo kendo wacho ni gini koro ok nyal dhi nyime nikech nitie weche mamoko ma jokocha ok otimo e yo makare kaka ne wawinjore e chakruok. Ma aparo ni nyo bedo disappointment ne Jokenya mang'eny nikech Jokenya mang'eny nyocha paro ni kama ne jakom ochungo go ng'anyo ni mondo ji odhi e mesa odhi owuo, ng'anyo ne ok dhi duogo. Kata kamano oduogo kendo kawuono koro entiere full ma embele ka wabro ng'iyo kaka tunge Kenya kuonde mopogore opogore chalo. Aeto maduong' mogik kendo nikech ton mane president mar Kenya nigodo e seche manoluongo jo Azimio mondo gibede mesa mondo giwuo opogore gi ton manyo Jokenya owinjo ka en we diere ka kata tok kanyo jo Azimio sewacho ni gidoke ng'anyo. Nyo koro ochalo ng'ama